kuom pesa mimiyo ng'ato ni kuom ranyisi omi siling 600 to kobi siling 600 ne wang' obiro siling 570. Correct. Modong' no dhi kanye? Iwacho ni atamalo pesa ma iholo kiholo 500 to 5% atamalo 5 dong' e weche mag savings. Koro savings nitie tieng' diriyo. Nitie mikano ni agulu mar pension ma biro gerore long term. En atamalo 70 mar 5 cha. Okay. To nitiere ma koro nie saving minyalo biro kao en pesa ni minyalo kao sa asaya mbele ka. En atamalo 30. So tiende ni kane iholo siling 500, siling 50 dong' imi 450. Kose mi 450 yemi biro chulo. To chulo tichulo te mar 500 to 50 modong' ni atamalo 70 mare ma en siling 35 dhiye aguchi mar pension ma ibiro konyorigo e kinde mambele. Matini koro jo Kenya duto biro bede pension plan. Joma nie hustler scheme kae yes. Nie pension fund scheme. Kalore gi hustler fund ni. Okay. Ni koro opuonjo wa bende kungo mondo mi pesa ni moro beda ma chieng' moro kichopo higni 50 omiyo kata ng'ama go ohanda pikoni ko holo to chulo iponi chieng' moro in gi 1000 ni moro kata 200 300 and sirkal be match kama Mario donje 35 no gimedo 35. Okay. So en beneficial. Then itiere koro atamalo 30 bodo en odonje gimino ni savings account ma bende dhi bedo e platform mari mar simu ka ma over time inyalo yude koro inyalo timo gik mamoko. Be inyalo nene ni koro kaka na asekawo ma aduoko. Inene kako dongo maber. Okay. Kaka ikawo 500 tidwoko 400 idwoko 500 no. Mi atamalo 30 cha bende ni mana kanyo dongo. Atamalo 70 mar 5 cha bende ni mana kanyero ni e pension scheme mari gi nyingi ga account. Kamano.